Wadhi kaunti ma Homa Bay kama wayudo ni apisas magarita ma piny Uganda omako jolupo 24 mawuok e dho wath mar Ngiti, Suba West e subcounty ma Suba West e kaunti ma Homa Bay, kendo kawo yiedhi 6 mag lupo ka giwacho ni jolupo go ne okalo tong'. Otieno manyoro yiedhi 3 ne omaki kod apisas mag arita go mabende wuok e piny Uganda mabende ne rik timo kachero e nam Lolwe, ka yiedhi 3 mamoko to ne omaki okinyi ma kawuono, gino mabende nokelo ywaruok e kind jolupo go. Kalure kod jakom mar dho wath machula mar Ngiti, Barnabas Odhiambo, yiedhi go ne nigi jolupo 4 e yie ka yie e seche mabende no mageno, ka apisas mag arita go owacho ni ne gikalo tong' nyaka e pige mag Uganda, wach ma okwedo mokalo. Tabu mantiere Waganda oluwa gi neko e Ngiti kani gimako ji nyaka e dho wath Mulu ni sani endi gimako yiedhi wa mang'eny kabisa, kendo nyoro ne gimako, kawuono giduogo gimako joma Lolu gi jo Mugingo. Koro gimako wa pile pile mok giwenwa thuolo. Yiedhi gimako gidhigo, gimako yiedhi 6 ne gimako nyoro, kawuono be giduogo gimako. Koro ok wawinj maber, dhano osedar ka odhi Uganda turi makwar joge wa kama sani, kata yiedhi modong' Ngiti gin yiedhi mok nyalo tin kabisa. To jotendwa oling watemo wuoyo kaka wanyalo kodgi to onge ng'ama respond. Koro wakwayo sirikal mondo donje wach ni mondo kelnwa department moro manyalo Ngiti kani manyalo bogonwa jogo. Gimako wi yiedhi gineno ni yiedhi ni dhi e nam mar Uganda. To kwang'iyo Mulundu nitiere Kenya. To koro gigolo yiedhi gigologi Kenya koni to giywayo gidhi e nam ma Uganda mondo giwuondre ni gimako, nikech ging'e ni security magwa onge nam. To mondo mi wad ji 50,000 nyoro ochule 50,000 nyoro chule 50,000 eno oduogo. Kawuono ni ka piny ru kendo chako omaki achiel the same year. Apisas